Tie njore jo commissioners nokotiyo maler, duoko ok nyal lundache mayudi, ok en accurate kata verifiable. Kata inyalo yor kwan. Inya wacho ni gik matindo tindo notimore ka kwano notimore marach, lakini king'iyo gik matindo tindo go to giloko yiero. Kech kiyudo koma ng'ato kura matin ka omaye kacha machielo medi, to kimedo kura go kiduoko gi kargi, tiyudo ka duoko pogore yiero. Mar Okiya ni chal ka gima luwo kwan mar yiero. Wacho ni kwan nokotimore maber, to bende katiba wacho ni ng'ato nigi haki mar dhi yiero ma otagi ng'ama ni diere, ng'ama ochung' diere, ng'ama independent, an independent commission. To bende wacho ni IBC ema riwo kwano kaeto lando. Okiya chal ka gima wacho ni Chebukati nochung' kende opondo kaeto olando yiero go. Tiende ni king'iyo kiluwo ndach yiero no to ken verifiable. Nikech kiyudo ka ng'ama ochung' ne yiero ema nyisi ji ang'wen kodong' ji adek, ji ang'wen kuom ji abiriyo, nyisi ni yiero ni duoko milando go ok wayie kodgi kaka wan. Wach nitie kacha ma dwani wawinjane ni Supreme Court de wache ang'o.